Chuo maromo 27 osebambi e dweche ariyo mokalo, dwe mar 11 ka mine maromo 376 bende osebambi kuom thuolono, ka apisa mochung' ne kit chwech mar MERU wacho ni mairi en kwan manimalo mokalo. Kwan bende ni malo e joma chuo migoyo kod midhawonegi kod mine utegi. Ewi wach keses 3230 osego lipodegi. Wachore ni chuo igoyo, iriembo e miechgi kendo ituonogi ratichgi, ka weg utegi bende isandogi. E thuolo ma dweche ariyo bende mine maromo 5,904 bende osego kendo luere kauntino. Thothgi gin jogo eko ma bende odakie gwenge mopogore opogore kaka Igembe ka chung' od bura ma Imenti South. Kanoloso e senta mar Mwangaza GBV mantiere ka chung' od bura ma Tigania e kaunti ma Meru, apisa mochung' ne weche mag kit chwech e alworano nowacho ni ging'iyo ahinya weche mag mine ma osebed ka isando. And 76, those who are physically and emotionally affected men, we have 3,230, and for the women, those who have been physically and emotionally affected are 5,904. Society has raised the standard of women so high, and I want to think that this could be the reason why most of the men are being affected negatively, but have children at home. So we are going to make sure that this place is going to serve the community. We are going to partner with other government bodies to ensure that this place makes a change to this community. We rescue the children that are being exposed to gender violence. We have all the facilities in order to ensure that they don't get exposed too much into this.